Familia mar Stephen Bertrand Munyako mane omi kum mar tho e piny mar Saudi Arabia kuom keny mar omenda gikwayo kony mar omenda eno ni owito oko kum ilano endo. Familia mar oyango ni nyaka sani koro gisechoko mano omenda maromo milion 11 ma en atamalo 10 kende mar siling milion 150 midwaro gigodo. Gioro kwayo ne jopiny kod piny owacho mondo konygi neno ni Stephen oduok pacho kae ndie. Stephen ne okum tho bang' familia mar Abdul Saleh manonego oro kwayo mar loko kum mar higni 5 no manomiye. On the efforts to save Stephen Bertrand Munyako, who we shall call Steve-O in this statement, the Kenyan citizen who faces execution in Saudi Arabia. Our last briefing was in May this year, and at that presentation, we asked for support from Kenyans to raise a certain amount of money, which the Saudi authorities have demanded, or the family involved in this matter, the family of the victim involved in this matter, has demanded as a condition for the release of Steve. As of now, we have already sent 8 million shillings to the blood money account.